So it is the state that provoked them. Joma notony gi tuo mar kansa mar thuno koro nyalo buonjo tok od thieth maduong' mar Rufaa mar Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital chako timo bero mar konyogi e tieko adhola tok golo oko thundgi. Maendi chenro ma koro duoko chir margi mar chako bedo gi thuno kaka mine mamoko. Simprose Kinda miwa lero. Thieth mar Rufaa ma Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital obago romo makende mar lakteche molony ahinya thieth mag tuoche mag kansa. Achiel kuom gigo madito mowuok e romo ni en bero mar konyo jogo manotony kod tuo mar kansa mar thuno yudo thuno manyien. Kaluwore kod od thiedhni, bero ma kama obire sama ber kendo dhi konyo mine mathoth duoko chir mane gin godo kapok ne ong'ad thundegi e thieth mar kansa mar thuno. So we are focusing on breast reconstruction, and the reason why we are doing that is that we can give these women a new lease of life. You know, a lot of them don't know what to do after the surgery, they don't have the knowledge, they don't have the resources. And I'm just delighted to be here, and so just it is inspiring to see the work that is being done here, focusing on women with breast cancer and really fulfilling their needs. For a woman who's had a mastectomy for breast cancer, who has survived her breast cancer, breast reconstruction is critically important for her to be able to put her life back on track and put the breast cancer behind her. Kaloro kod laktar mar tuoche mag kansa od thiedhni Josiah Muoki, thoth jotuo hinyo chopo od thiedhni mana kod kansa ma osechopo stage mar 3 kata 4 manyiso ni nyaka ng'ad thundegi oko e thieth. If the only option that we can offer these young patients who present late with breast cancer is a mastectomy, then of course we can see one of the challenges that we'll get is that they will not present, or we make the diagnosis and then they disappear. Most of our patients present in the later stages, so that's obviously a challenge. Then another difference that we have to probably from patterns of breast cancer presentation in the West is that we also have younger patients who present with breast cancer. Kane ulose kinde romo mar lakteche kod jolony e weche mag thieth, jakom mar board Olive Mugenda owacho ni e juma ni mine mok tin 10 ibiro timnegi bero makamano. And the rest of the week we will be actually operating on, I think, 10 women doing the breast reconstruction, and the doctors will be sharing their experiences. We have some doctors who have more experience than the others from other regions. Od thieth ne koro kwayo kembe mag okumba mag thieth kod sirikal mondo kony jopiny kod chudo makamano manengo ne ong'awre, kowacho ni ok en bero mar ber kata cosmetic surgery, to mano mochune ngima ng'ato mondo konygi e chango chutho. Simprose Okinda, Ramogi TV.